Sikia. Leo. Amoso no Kwee nyakaramogi odiochieng' makawuono piny mangima hingo odiochieng' mar Kwee World Peace Day. Kamramrama intie akaw thuolo ni makende mar wathini machiegni e TWAK e weche manyien kaka ing'eyo menye chenro makende e piny luo mamiyo thuolo mar TWAK kod jotelo magwa e weche mag siasa, e weche mag dongruok, weche mag somo kaachiel kod weche mamoko. Marwa chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' makawuono wan kod mor magundo kendo mar bedo kod mikae Recho Omolo madhi laro kom od bura mabondo e yiero maduong' mabiro kama wadhi twak e wi weche mag kwe e kinde yiero maduong' mabiro kod tok yiero maduong' mabiro e pacho kae. Recho machiegni kendo e Lolwe TV. Erokamano Chris, amoso nyikwara mogi no kweuru. Erokamano. Recho kaka isewinjo ka asewache odiochieng' makawuono wahingo odiochieng' mar kwe e piny mangima. To dong' na ndalo 322 kende mano dweche 10 to piny Kenya dhi e yiero maduong' mabiro. Nitiere ranyisi ni piny Kenya ochomo kamarach kwa pimo kod lweny mag 2007-2008. Iwacho jolony mag weche mag siasa wacho ni piny Kenya ochomo kamarach. Jo siasa osechako wacho weche manyalo tuo oganda kaachiel kod kelo lweny e pacho kae. In kaka ja siasa kendo ka jatelo iparo ni piny Kenya ni e lai maber kose wachomo kamarach? Erokamano Chris, adiera makende e kinde mosekalogo waseneno ka gima kizungu wacho ni rhetorics, weche mawuok kuom jowa madwaro telo okosebedo weche manyalo kelo ganda kanyakla, to gin weche manyalo mana miyo wamed pogre moloyo kaka wasebet. Omiyo kaneno kaka kawuono en chieng' ma piny duto oyie gi wach mar kwe e oganda, dehero mara kaka dhano ni mondo weche mawuok kuomwa kaka jotelo kata josiasa obed weche mana makelo wa kanyakla kaka oganda, ok weche mabomiyo wamed pogre kaka wasebet. To kwa dhi mbele kaka wadhini to kane ka yiero bende bobet yiero mani gi kwe. Gima mako madhoga ni jotelo magwa, un ka jotelo mago monego bed ni nyiso ranyisi makare. Un ma uwacho weche mag tuo oganda, weche mag uyanyoru imbele raia, uwacho weche mag kelo lweny. Iparo ni ang'o monego bed ni watimo mondo wabed kod yiero man kod kwe e yiero maduong' mabiro? Peaceful election en mondo wadhi e yiero gi kwe. Anyalo wacho ni en responsibility mar ng'ato ka ng'ato manie Kenya kaendi ni oneni wadhi mbele gi kwe e kind marom nade. Ok wanyal dak kata mane ot kwan gi koko. Omiyo nyaka waneni kaka an individual anatimi ang'o manyalo kelo kwe kama antiere. Gik mawacho chal nade, timbe na chal nade, gin gigo makelo ranyisi maber mar kwe koso gin gigo mamana bomiyo kama dwa tele kata ne oganda ma Kenya kae bomiyo wadhi e yiero gi koko. To en morna ni wasechako tiyo kendo wawacho weche mana manyalo kelo kwe wan kaka jopati. Omiyo jomoko bende onego ng'i ranyisi ni ang'o momiyo ndalo duto ka koko nitie to koko chakre mana kama koko chakre mana kama. Ang'o madwa timie? To onge gima ditim gino nyaka ichak iniwuon kaka a responsible citizen of this nation. Ni en jukumu mari kaka dhano ni mondo ikel kwe e pinywa ma Kenya kae. There is a school of thought mawacho ni jo Kenya to gin jogo mohero kwe. Jogo makelo lweny kod miero e kind jopiny gin jo siasa. Une jo makelo siasa makelo weche mag lweny e kind oganda wegi, oganda jo Kenya to gin jogo mohero kwe. Ang'o miyo un jo siasa
nyaka uwach weche manyalo kelo lweny kore ka uwinj maber. Ang'o momiyo utiyo kod weche mag lweny e chwalo ajenda magu mag siasa? Yiena mondo awach ne oganda wa mapiny kamae kata Kenya ni divisive politics emosemiyo wabet kaka wabet ni. Sani den kwayo mara ni kwadhi yiero to wang'iye ni jatelo ka jatelo wago gi kogno. Jaluo wacho kamano ni ng'ani gik mawuok e dhoge gin gik magero wa koso gik mapogowa. Gin weche madhi kelonwa ber mbele kandi koso en odwaro ni koseyudo telo to wane makendo wadong kwatimre nade wachandre. Omiyo seche makati dwa ti kodi mondo kel koko kaka rowerewa, in kaka ng'ama rawera itime ang'o mondo ng'ani oti kodi? Inyalo kwero ni gima kama ok wadwar, be inyalo chung for the sake of the nation? Mi wach ni hapana, ng'ani puonjowa e yo mok ni kare. Gik mawuok e dho ng'ani ok gin gik maler, omiyo kik waluwe uru. Emomiyo wacho mbele kacha ni peace mar nation is a collective responsibility marwa kaka citizens. Ok anyal time kenda, to wanyalo mana time kenda ka ibe time, koro wariwre waduto mondo wakel kwe. Nyakwara mogik ka isewinjo ka mikae Recho Omolo wacho e yo manimba ni chenro mar keto kwe en collective responsibility marwa waduto, in kod an. En jukumu marwa mar neno waketo kwe e pacho kae nikech mae pinywa. Kinde ma piny ni ochako wang' ok wabidhi kam onge kuma bro dhiye. Omiyo akwayi mondo ikaw jukumu mar keto kwe. Kiparo yiero mar 2007 2008 ji mohaw 1000 ne owito ngimagi e pacho kae. E kinde ji maromo 600 gi wiye ne odar e miethegi e kinde tulo makamago. Kendo ok en gima ber, kendo ok en gima dwa gomb ni mondo wadog e yiero e lweny mag 2007 2008. Adwa penji Mikae Recho Omolo, en gik mage makelo lweny e kinde yiero e pacho kae? Gik makelo lweny e pacho kae en ni wadwaro ni kwaseyudo telo to gik moko duto biro nwa wan wawegi. Koro ineno ni ng'ato ka ng'ato, oganda koganda, as a tribe waneno ni kwatelo to wan wadhi yudo konyruok. Omiyo gini en gima nyaka wago e lweny matek mondo konyruok obinwa. To kwang'iyo matut, mane kaka nwadak before 2010, before the new constitution, mokelo no devolution. To devolution temo mondo oganda koganda oyud kaka nyalo timre nade, nyalo dongre. Omiyo kwa nyalo embrace devolution, to kapar ka mibadhi mag koko mondo midongruok obi e region wagi bobetie. Nikech pesa obiro at the county level. Matine ni resources are meeting the people at the grassroots. Koro konyruok biro nwa gi madomiyo wadhi oko mondo watimre nade, wadhi wagore. To mar ariyo, gimando mi dhao bedni onge. Nikech kinde ka kinde ma dhao betie titiyo gi rowerewa or youth. Can we empower the youth such that youth wagi nigi gima gitimo makelo negi konyruok? Nikech ok ibi we tiji ni mondo dhi law ja siasa. Omiyo ka nitiere joma dwaro telo to ok ging'i matut kaka wanyalo engage youth wa in a productive way manyalo kelo dongruok ni wan wawegi to gin bende gikonyre. Nikech okangi gol mama moti ni dhi dhawe oko, to ng'ama tis to is easy mondo yuaye oko gi sama 100 shillings or 20 bob. Omiyo ka wanyalo kaka yudhe yeni wanyalo tiyo mondo wakel dongruok ni wan wawegi, konyruok ni wan wawegi, mondo kik ti kodwa e yor kelo mibadhi kata gorruok, to mano bedi konywa. E juma mokalo waseneno ka jotelo mag siasa e pacho kae madhi laro kom kere yiero maduong' mabiro inyalo loso kuom jalup ker William Ruto, ogai mar ODM Migosi Raila Odinga, jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi, kind mamoko osebedo ka timo romo kod jotelo mawuok e gwenge mopogore opogore mar kawo pach oganda mawuok e gwengego. Jolony weche mag siasa wacho ni magi nyalo kelo ni pogruok mag dhoudi, ne ibiro romo kod jo Kalenjin, kiny ibiro romo kod Onagi,
rucha irumo kod oganda mokadho wadnam chumbi, ang' momiyo jotelo mag siasa dak rum kod oganda duto e pap achiel to wacho ni sera marwa mar Kenya en kama ok ni uso sera ne dhoot ka dhoot. Iparo ni romo kod grube mag kabinde mopogore opogore be nyalo kelo lweny kaachiel kod siasa mag dhoudi e pacho kae? Pacha kaka dhano mosomo governance, daher mar wacho ni onge gima rach gi regional meetings. Nikech mae miyi kaka jatelo an opportunity mondo i understand shida ma region ka region nigo. Nikech over time gigi change. Kiwacho kaka central, jogi oseng'e for copy farming, tea farming and the like. Tineno ka seche moko machien kanyocha giywak ahinya ni gigwa gi be koro tindo ok dhi maber. Ang'o ma kendo wanyalo timo? Jomeru dwaro ere kaka wanyalo export mira for example. Omiyo understanding regional plights, understanding issues mag region ema bomiyo itane oganda maber. Nikech ing'eyo ni jogi gima gidwaro ahinya en pi, jogi gima gidwaro ahinya en ndara, jogi gima gidwaro ahinya en gima kamae. Omiyo kapar ka meeting regional people or having regional meetings nyalo propagate violence in any way. Gimoro machielo ma bende kelo lwenye kinde yiero pacho kae wadeno kod dhongere ni political intolerance. Ok wayie mar wako paro mopogre mag jotelo mag siasa mopogre kodwa. E juma mokalo kane ja ohala marahuma pacho kae Jimmy Wanjigi ne odhi e county ma Migori, ne waneno ko baye kod kite kendo ne kido marach kendo ogolo ranyisi marach mokalo. Adhi kwayo director mara mondo nyiswa kama ne rowere obayo ja ohala marahuma pacho kae Jimmy Wanjigi kod kite e kinde mane odhi timo limbe mare e county ma Migori. ODM! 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 Nikisema ODM unasema ODM fagia wote. ODM! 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 No. Sikia. Leo. It has become a kaka isenene Mikae Recho Omolo, iparo ni ang'o mwanyalo timo mondo watiek wach mag political intolerance? En ranyisi maber mondo e higani at this age pod wabare kod kite, wabayo jotelo kod kiche. En ranyisi mane jo Migori onyiso? Tang'o mwanyalo learn from it? Oken kata jo Migori kende Chris. Nyocha nineno chien kanyo ka baba nodhi Githurai. Nyocha waneno Jalup Ker Kieni, to bende waseneno kata Gideon bende. Yes, kano di Nandi. Omiyo the political intolerance is coming up. Omiyo wa condemn gik makamago. Ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar chung'. To gima dakuonagi en ni kaseche ma jomoko biro miyo wapachgi, to warwakgi arwaka kaka irwako wendo. Okonyiso ni wendo mirwako nyaka bed jaodi ka en ng'ama miyo, kata ng'ani nyaka dagi dalani nikech olimi. In eminene chunyi ni ng'ani bonego warwaki koso kik warwake kalure gi gik motimo nade, gik mowacho. Omiyo en kwayo mara ni wamiji thuolo mondo gi exercise the democratic right. Onge kamoketi baria ni ng'ane kik dhi kama kamae. Nikech kwa medo timo kamano to wane mwakethone wawegi. Nikech kiny ka jatendwa mwang'e ni dhi bed president wa, the 5th president of the Republic of Kenya, odhi kama chielo, ibo wach ni kata umbe nugo marwa, tok di bed ranyisi maber. Omiyo wayie warwak ji duto mobiro mondo wambe orwakwa kunde mwadhiye. Iwacho maler sana, kendo nyakwara mogimana kisewinyo kama Mikae Recho Omolo owacho maler. Koponi okiyie kod pacha, onge tiende mondo ibi kama anie kod romo mar siasa, di tim tijegi. To koponi imor winyo kod gima wacho, bi i rally mara. To koponi ok ihero,
kibirali mara siasa mag lweny, siasa mag bayo ji kod kite gin siasa ma kinde gi osekadho kendo nokobedo picha maber gima notimre Migori kendo wakwedo in the strongest term possible gima notimre Migori. Mago siasa ma kinde gi nosekadho, siasa mag goyo ji kod kite. Mikai Recho kapod waloso mana ewi keto kwe e kinde yiero kod tok yiero maduong', nitiere migepe momi teko kod katiba kod pend chik mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe kendo kawo okang' mager e jo siasa manyayo weche mag lweny kod dhoudi e kind oganda. Aloso kuom duol mar NCIC. NCIC ni iparo ni osetimo duto manyalore mar neno ni okedo kod jo siasa manyayo lweny e kind oganda e pacho kae. Erokamano. NCIC kotelne gi Reverend Dr. Kobia. Yes. Apani gitemo kaka migao mar kelo kwe, especially issues mag politics or with politicians or the country at large. Iyudo ka gisebedo gi programs ma aneno kabeyo for me ka ginyalo implement them in different regions of the part of the country ma already polarized, ma kizungu wacho ni already polarized, mago jo mose chako koko kata waneno dalili mar bet gi koko to de otimre maber nikech sani giringo gi slogan ni election bila noma matine ni gidwaro ni wadhi e yiero maonge koko. To yiero maonge koko wanyalo dhiye mana ka gik magiketo as consequences gi implement political consequence, wall of shame mane giwacho ka gi amua e chunygi ni gigi wadhi tiyo godo as tools mondo kel kwe, ni ng'ata moyudi ni is involved as a politician, as an aspirant e weche ma violates chapter 6 of the constitution. Ngani should be apprehended, ngani should be barred from running, then mago dhi kelonwa kony. Kagi wacho niya oyud ng'ama kamae timo gima kamae, wandike wall of shame, let the whole country know ni waseyudo ng'ani ochung' kama kama to timo gima kama mondo joma dwa yiero jogi bende ong'e kit gima moko mane ok ging'eyo. Mano bende bokonyowa kwa dhi mbele with a peaceful election. Also ewi chenro mar NCIC miluongo ni wall of shame mar keto nying jo siasa mawacho weche mag athuya e kind oganda. To iparo ni wall of shame bende osekonyo e duoko piny lweny kod weche mag siasa mag dhoudi pacho kae, nikech jolony weche mag siasa wacho ni jogombulu ohero jo siasa mayanyo jotelo wetegi. Koponi iyanyo jotelo wetegi e Kenya ka koro iko oheri moloyo. Iparo ni wall of shame bende osekonyo e duoko piny weche mag lweny e pacho kae kinde yiero. Apani gitemo, but there's need for more. Nikech mana chiele mang'eyo ka giketo MP ma propagate good views mondo ji obed gi kwe e oganda ne. To mano en wall of fame, now not wall of shame. To mondo gini obed effective in my view, en ni nyaka wabed gi chir ni ka en ng'ama kamae, regardless or irrespective of the status mar the politician, wadhi ndiko nyingi kacha, wadhi keto picha ni kacha mondo ji ong'e ni in emi propagate issues manyalo kelo violence, then that would help as opposed to wacho niya Recho notiyo maber, nikech ng'ato be bonyisi ni abang'e ng'ama chielo manotiyo maber mokundiko, so it is biased to some extent. But seche miketo nying ng'ama otimo marach ma jo Kenya duto ng'e ni ng'ane to notimo marach, then dhano wigibo kuot kendo gibo run away from such characters. Iparo ni kane wamiyo duol mar NCIC teko mar akumo jotelo moseyud ka wacho weche manyalo thuo oganda e dhi laro kombe mopogore mag siasa, mano nyalo duoko piny weche mag lweny e kinde yiero. NCIC is just an agent, one of the agencies mag government. Yes. To gin gi kiwango magichope, aso ka gichope to gitere DPP's office. Mondo koro kucho ema ging'e ni ng'ama kamae notimo mibadhi machal kamae mondo bedongo mondo otwe kato maki kato dhi mbele. To gin gitimo mana investigative aspect of it mondo ging'e ni ng'ane no wuoyo kama wan gi clip mowacho gi weche mowacho gondo, to in our view as NCIC waneno ni weche gi gin weche mabokelo koko mbele kae.
and violates chapter 6 of the constitution. Emomiyo koro wakele ne DPP mondo gi take their part and their charge. The weak link osebeden kose migao mane mosebedo kanindo e class momiyo jo siasa onge ja siasa moro minyalo wacho tosekaw ne outcome mager botam dhi laro kom siasa moro mora bang' wacho weche manyalo tuo oganda. Iparo ni weak link en migao mane? Migao mar judiciary, doho, kose NCIC nikech en a toothless dog onge kod teko? Aparo ni agencies giduto to setiyo nikech king'iyo kata 2017 election nitiere jowa mabe nobedo bad from vying nikech weche mane gitimo. Matieni ne wacho wuok NCIC ochopo ne DPP and eventually IBC barred them from vying. Koro gimonego gitim sani in my view ni onego gitim more of that. Koyudi ni timo gima ok katibo yiego, chiko koyiego, to in ng'amonego okwer. To kok nyal kweri to kara mondo golie e ringono as an aspirant mondo kel kwe e region endo. Poni kapura loso mana NCIC, poni jo od bura otimo lokruok ne pen chik momiyo NCIC teko mako poni giseketo nyingi a wall of shame to mane kama record siasa urumo. Iparo ni mako poni waketo chik makamae nyalo konyo e gayo jo siasa mawacho weche manyalo tuo oganda e pacho kae? Absolutely. Ineno kaka nyocha integrity issues omako governor ma Kiambu, ma Nairobi, makoro kendo ginyal dhi mbele gi siasa margi. Omiyo ka it can be implemented, wall of shame ni be. To aparo ni wanyalo dhi mbele in a more better way, ma onge ng'ama bowuok oko ni kelo koko kamora mora bita ne MCA ora ne MP ma kelo koko mondo yud telo. Nikech wang'iyo especially kuma wa mama avai iyudo ni joma chuo kelo koko mondo mino timre nade oringo oko. To koyud kamano ang'o ma mono gi ndik gi kacha, ang'o ma mono gi ter gi IBC mondo joma kamago ogol oko mondo kik vai. Nyakora mogi kaka iwinje TWAK e weche mag kelo kwe e kinde campaigns, e kinde yiero kaachiel kod tok yiero, nikech wadong' na kod dweche 10 kende kod ndalo 19 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Kaka wawacho yore mag geng'o lweny e yiero maduong' mabiro, nitiere migepe mopogore opogore, migepe mar NCIC, nitiere migepe mag obila kaachiel kod migao mar doho. Lakini gima nyaka wayiere, ibende in kod jukumu maduong' mar tamruok yiero jotelo ma wacho weche manyalo kelo lweny e pacho kae, jotelo ma wacho weche mag tuo oganda e pacho kae. E kinde machielo waseneno ni jopiny ema ohero jotelo ma wacho weche manyalo tuo oganda e pacho kae. Ema koponi wacho weche mag yanyo ji, wacho weche mag kelo lweny, kore nie the kingpin. Mikae recho ma en gima adier, jopiny to moloyo jo Kenya ohero jo siasa ma wacho weche manyalo tuo jopiny. Koponi ni Mikae recho ibiro tiromo kod gi town hall session, iwacho ni agenda margi gidhi nindo ok town hall session, lakini koponi ianyo weche miwacho ni macha ng'ama nadi kama kore ka jopiny oheri. Don't you think ni jopiny bende koro onego bed ni up their game? Emomiyo civic education is very important. Monego bed ni en gimitimo continuously seche duto mondo jopiny ong'e ni wan kaka jopiny wayiero to wayiero nang'o. Ang'o monego wang'iye a good leader. Ang'o gang'o ma ka jatelo madwaro tich obiro irwa wagoygo kogno. Ok ng'amo biro ni en gi pesa mang'eny, ok ng'amo biro ni en ong'e dhawo kendo en motegno molo ji duto. Ang'o gang'o monego wang'i when you are looking for a good leader, ng'ama nyalo kelo nwa dongruok. So civic education is very important. Monego ni IBC onego bed ni en gimitimo seche duto. Ok ni wacho ni wabo chako civic education on this particular date. En gimonego bed what I would call continuous process. Mondo jowa obed empowered with right knowledge kaka giyiero jotelo mabeyo. To kokamano kakisewache kendo wanuoyo ni en jukumu mar ng'ato ka ng'ato mondo ng'e ni jatelo mayiero ni be en ng'ama dhi tayo oganda wa malong'o, koso en mana ng'ama biro ira sani asking to kendo olal koseyudo telo. Kata ok olal to entie to gimokonyowago malong'o be otimre nade bende koro onge.
Omiyo wan kaka jo Kenya, especially Uganda wa Maluo, waseneno kata gi gwer mar revolution seche moko kwane ber ne ahinya, to kwane ber ne ahinya nikech labda nwaweyo jatelo madino konyo wa ahinya nikech nwaneno ni ng'ani nyalo yenya ahinya, ng'ani ema weche ne mit kodhi e podium, koro iyiero on the basis gi gimonyisi sechego mawacho ni propaganda. To ken gima onyalo timo nadi, onyalo timo kata unyalo achieve as a community. Omiyo nyaka wang'e ni en ang'o mwarango in good leadership. Iwacho paro maber mabire mar civic education. Yes. Ma wabende en geno marone duol mochung' ne bago Yiero pacho kai IEBC dhi chako chenro mar puonjo jopiny, miyo jopiny ler malong'o motelo ne yiero maduong' mabiro e kind jotelo monego bed ni giyiero to jotelo monego bed ni kik giyiero. Kapod waloso ni IEBC, I have a feeling an kod paro ni IEBC ben kod jukumu maduong' mar neno ni yiero obedo yiero man kwe. Issue manjo oganda mapacho kan godo giyongo kod trust kod IEBC. Iparo ni IEBC onego bed ni timo ang'o mondo mi oganda mapacho kayo chak bedo kod yie kod IEBC ma ging'e ni kopo ni recho odhi e debe mabondo, odhi laro kom od bura mabondo, to IEBC olando ni recho oyombi, gidhi yie ni mano to en adier. Ang'o ma IEBC nyalo timo mondo jopiny oyud kod yie kuom IEBC kod tije mage? Mokwongo IEBC dhi lando ni recho yombo. Definitely. Yes. To kamano weche gi gik ma IEBC onego bed ni timo. One of the key principles ma good governance or leadership is transparency. Ere kaka itayo oganda e yo maler, ranyisi maber, ma jo oganda kobiro kata gidwaro ng'iyo ni how are you procuring these items, to giyawo kacha to gineno automatically, ok ni pod ni wapenj Chris or wapenj ng'ama kama. Omiyo jo IEBC onego bed more transparent on gik magitimo. Another thing, civic education is very key into this electoral process. Omiyo IEBC nyaka make sure ni gipuonjo jowa wang'eyo kaka iyiero jotelo, kata en responsibility mara to what extent during this electioneering period. Ang'o ma is expected of me as a citizen or as a voter mondo wadhi e yiero kuwan gi paro maliw about election. Kapok watieko, nitiere another key contributor mar neno ni mondo wabed kod kwe yiero maduong' mabiro. Church, kanise. Iparo ni jotend kanise osenyiso ranyisi maber mar neno ni oganda mapacho kae odhi e yiero maduong' mabiro kod kwe. Iparo ni kanisa play its role kose gin 50-50. Kapok aduokie wach mar kaka kanisa onego ti kata our expectations from the church, gima again my IEBC should do ni implement Electoral Offences Act to the latter. Matiri ni ngata mo violate that act, that person should be barred from vying. Mago ranyisi kendo gik maber mabokelo kwe e kindwa kaka wadhi mbele gi campaigns. Te wach mar kanisa, tij kanisa maduong' en mar lamo ne oganda mondo kwe obedie, mondo dhano dag cohesively, dhano dag gi kwe, dhano dag koherore. Omiyo seche ma kanisa ok tim mano, emiwinjo ka koko betie, nikech kanisa is now becoming what you call partisan. Kanisa be kao kore. Kanisa neno ni ng'ani ber nikech ng'ani konya molo ng'ama chielo. Taparo ni kaka kanisa gi Nyasaye mwalamo, ng'ato ka ng'ato gin nyithind Nyasaye at that level. Omiyo ka digi ng'i ji spiritually, to din bed maber moloyo ng'iyo ji in a partisan way, or ng'iyo ni ng'ani osekonyo kanisa moloyo ng'ama chielo, emomiyo koro gin wadwa ni wasapote in that way. Omiyo kanisa is failing in that aspect. Yes. Kapur wan mane kanisa kuom dakika achiel kende, od lamo mar jokopere Catholic, od lamo mar Anglican, ne ogo marufuku jo siasa de goyo siasa e nyim altar kata pulpit. Kata kamano od lamo mar Methodist ne owacho ni gin gibro rwako jo siasa nikech jo siasa be gin jo Kristo.
iwacho ang'o ewi wach makama ama ewi okang' makamano? Josiasa duto gin nyithind Nyasaye to gin Jo-Kristo or they are Muslims or whichever religion you are. Omiyo ok nyal tami ni kik idhi e kanisa. To gimonego tami en ni kao altar iloko podium mar go siasa. Idonje kanisa ilem kaka ng'ata. To kaponi in gi wach minyalo gombo wacho, to kuodh ne padri kata jotend kanisa no mondo ging'e ni ang'o midwa nyiso jopiny manyalo konyo ganda. Inyalo yudo kata ni politician wants to give civic education to the people. Onge gima rach gi yo makamano. To ok ni loko altar en kar yalo injili to koro ni yale ang'o yalo politics kaka ng'ane rach ng'ane ok onego yier. Nyakora mogi watwa kod mikae Recho Omolo madhi laro kom od bura mabondo e yiero maduong' mabiro kendo e twak moro ma kawuono wasebedo ka watwak ewi chenro kata okenge mag neno ni yiero maduong' mabiro otim e yo man gi kwe kendo yo maonge kod lweny moro amora. Koro mikae Recho, ang'e ni jobondo sani koro uketo mana wang' jowi mar Lolwe TV kech gineno jaod bura margi manyien. I hope ne awach adier lakini IBC bro dhi lando. Wang'eno I hope ne IBC dhi lando ombulu man kod ratiro. Ere wach mane minyalo weyogo jago ombulu mai kar od bura mabondo mane ni sani ewi siasa mari madhi laro kom od bura mabondo yiero maduong' mabiro? Erokamano Chris. Gima dakwa jowa ma jobondo constituency en ni wawuoguru oko mondo wakaw ombulu. Mokwongo mane silaha marwa mar yiero. Nyaka wakaw ombulu eka mondo wadhi wakaw voters card wago ombulu ne jatelo maber. Onge kaka wabogo ombulu ka waonge gi ID. Omiyo nyocha selandi ni registration mar IDs o uptake mar IDs dhi chakre machiegni. Akwayo uduto especially jowa manyotieko form 4. Jowa moselalo IDs mondo wawuoguru oko waduto. Ung'eni sani emwadong' godo mababa dhi laro telo mar Kenya mangima. To dibed morwa kaka Bondo sub county ka wago ombulu 100% ne wuodwa kwa go ombulu ne ker marwa manyien madhi bedo the 5th president of Kenya. Omiyo en gombo mara koseland weche gieki wabolando nu kuonde ka kuonde ma registration or uptake of ID dhi timre. Woguru oko mondo wakaw ID kendo as bang'e wabolando machiegni kaka wanyalo yudo voters card. Ero kamano. Nyakora mogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone mano bende e kama watieke. Mogi akaw thuolo ni mar goyo erokamano ni mikae Recho Omolo kuom kaw thuolo mari mar mondo ibitwa kod nyikwara mogi. Erokamano. Kawayudo thuolo kendo wabiro luongi mondo idhi nyime kod miyo nyikwara mogi puonj makare. Erokamano. Nyakora mogi kaka isewinje duol mochung'ne bago yiero pacho kae IBC dhi chako chenro mar ndiko jogo ombulu manyien dwe manyien. To mana ka mikae Recho Omolo wache maler. Telo ikaw telo mi ng'ato tikawe mana kod ombulu. Dhi kaw ombulu bang' kawe kochopo chieng' goye dhi lut ombulu. Telo ok bi kaw kod goyo siasa e social media kata goyo koko e political rallies. Ka in kod kiyo kod opande dhi kaw opande. To ka in kod opande e kinde ma idhi chako ndiko jogo ombulu manyien dwe manyien wuog oko mondo idhi ndikri ka jogo ombulu e yiero maduong' mabiro. Ka ok gi kanyo aduoko erokamano kuom kaw thuolo mari mar neno chenro mar twak e weche manyien. Oriti masani nyinga Chris Owino. My home, my Kenya, my land, my residence, my